sana county government e wach mar health ni giyudo shida kowuok kuom national government. Hilary. Erokamano, ingeni wach mar thieth ni onego wang'ie migao ariyo. Namba achiel en migao mar SHA. SHA gin en insurance. Manyiso ni jowa ma kamoro gi uwezo mar chulo solo pesa mang'eny, solo pesa mang'eny ne bill mar osiptal. Ka dipo ni bill oidho seche mane ng'ato dhi thiedhore, to yudo ka SHA chulo ne, to mana nikech nosebedo consistent gi chulo iluongo nang'o premiums michulo ka. Koro SHA to en wach insurance ma en mano wawene national government. Iwinjo kata ka SHA ok ti na particular hospital, to mano maybe the committee in charge kata the bodies in charge a county kacha or follow up with the national government mondo gi streamline line no mondo jo thieth machulo SHA ma wuok kumoro kaka Ndhiwa sub county for example to thiedhore osiptal no gibende ginyalo yudo services seamlessly. Wach mar ariyo en wach mar yedhe. Ndalo mang'eny ji yuaga ni yedhe onge osiptal. Ok inyal generalize kamano ni yedhe onge osiptal. Mostly gin ga yedhe moko, certain drugs ma are very expensive kata for chronic conditions. Kech osiptal to chudho ok nyal operate maonge yath. Iwinjo. Osiptal ka onge yath koro mano kata dakteche oloro dhi dala. So our facilities they have drugs but maybe certain drugs ema onge. Iwinjo. To aparo ni nikech budget mag counties wa are constrained. Iwinjo. Yudo ka actually achiel kuom sectors madongo kopogore gi madongo makao pesa mang'eny e budget moro miluongo ni recurrent expenditure cha mar county cha. Kama ne kuluongo donge achiel kuom sectors madongo makao pesa no en health care. Nikech wawach ni koro Rongo kende mang'eyo ni nigi over 40, close to 40 dispensaries. Iwinjo. Mano Rongo kende to pok ikwano the entire county. To moro ka moro nigi budget en pesa mang'eny. Ngeni nyaka chul jo thieth kae, nyaka chul workforce nini supplies matindo. Koro aparo ni yath ka dipo ni an nachiwo police recommendation ne Ministry of Health mondo wasolve issues mag yedhe gi mondo jo be ni nyalo yudo yedhe especially mag chronic conditions. Onego benia sirkal kao budget mar yedhe to imedo pesa. Actually onego bed kan ni shareable revenue michiwo cha. Onego bed ni there's a particular amount mimedo mana mar ensuring ni osiptende wa nigi kosa supply of yedhe. Mondo jowa ma kamoro nigi chronic conditions omago obed gi yot e thiedhruok. Apari an mane kaka anyalo assess overall healthcare counties wa. But counties wa mana kaka nyalo wacho nitiere jok matemo, nitiere jok ma are excellent, nitiere jok ma are fair. Nikech wakao county kaka Kisumu for example, Nyong has really tried. In fact, kitemo ng'iyo services mabedo offered e county mag Kisumu in terms of weche thieth odhi maber. To kata mana Homa Bay, kata mana Siaya, kata mana Migori. To of course nitiere rem e okenge mopogore. To koro gini thothne jo siasa kaka wan gi maybe gi jo siasa mapingo ng'ato. En ing'eni rem ni no kata en mana rem kata ichuo mana 90%. To rem ni mar 10% no emodwa oendere modwa lawi kaka ino yunde malich. To kamoro rem mana 10%. So mano bende kamoro mana nikech resources mokete lweti tin. Mondo hangi balance maji onge ng'amonjo ni woche dio godo kamoro. Yudo kate tek. But ang'eni with time kaka wamedo tegno e devolution. Sani koka watiko higni 13. Apani by the time wachopo higni 20, higni 30, I'm sure ni Anne Hillary, the MCA here will be there. Wate wabro bedo. I'm very sure with time wabro medo choro the scope of what our county governments can cover.